change in terms of our community and in terms of kaka jogwa debate. So it's also important because for the first time one and nitie gima be nyatimre korwa kuche mopogre kod kaka usikabet pile pile. Koro anto adi donji mbaka mang'eny kwa donji details lakini arwako wach mar Rironi Mau Summit will change a lot of things. Ero kama na inya mana kaka engineer se wacho nyakor Mgajwa ngene lokruok mabendo ganda geno neno apaya makamana keni ne lokruok mane mabende geno neno yene mar mondo mi arwak bende CPA Eric Odera jalo nyoche mago chumi to bende kwa loso kotende kod nderni karam na paya kanyakla kod gacherer bende wange kako chumi bende hibro bende ka iloko CPA machigne. Ero kamano Sharon kendo arwako nyikwa Ramoga Jwang to kod sina kurukukulo banga madona chenro makawuono kwadwa twake wach mar apaya mar Rironi Mau Summit SGR to gi lokruok ma odhi kelo ne ogandawa yore gi mag economy kata yore mag nwengo. We achak gi wacho ni economy mar Western Kenya ma yoni ochomo obedo defined gi agriculture, trade, weche mag tourism, weche mag real estate, nitiere weche mag services, weche madhigi weche mag somo, to gi mage yore moko ma ji madak mang'eny e Western Kenya yudo go nweng'o. Yoni achiel nigi impact maduong' ahinya e weche mag ne jopur nikech Western Kenya en food basket mar Kenya nikech ogolo oduma mang'eny, ogolo sugar, rech wuok bende dho nam kadhi e kuonde mamoko machalo kaka Nairobi markets, kuonde miluongo ni markets. Western Kenya bende en a logistical hub ma connect East and Central Africa. Wang'eyo ni nitiere landlocked countries machalo kaka Uganda, Rwanda, Burundi, DR Congo ma odepend gi kaka gik moko wuok e port mar Mombasa kaka dho Kisumu kadonje kuondego. Koro yoni en a link maduong' kabisa ma dhi kelo gimiluongo ni yot mar wuotho mag goods ma wuok e port mar Mombasa kendo kakere kakadho Kisumu kadhi e yore makono. Omiyo loso yorni dhi affect jopur mantiere Western Kenya, or they affect jo ohala, or they affect job creation, or they affect logistical logistical hub to gi distribution channels madhi e Western Kenya nyaka East and Central Africa. Koro kwa chako to wanyalo wacho ni ji mang'eny modak Western Kenya okosebedo gi opportunities mang'eny kagi produce goods gi kaka ginyalo chopo e markets. Nitiere gik machalo kaka mafuta, cargo madongo ma mondo migi chop e Western Kenya through the road ka ogandalo mang'eny. Mana kaka engineer osewacho kendo ariwora kode ni transport mar dhi Western Kenya seche moko wanindo ga e yo kikadho Mauka. Koro en snalap maduong' kabisa nikech geche nitiere madongo moting'o mafuta, moting'o cargo containers madongo to gi geche matindo. One, nitiere congestion, safety risks ng'eny kabisa. To malich ahinya ni yore mag business bed affected nikech sama koro containers gi fuel gi gik madongo kama osemoko to tindene supply makuchaga is not going as per the expected chenro mane nitirego. Ero kama na inya mano bro bedo kwa twake mai nikech bende kotende kata mna gi geche mabendo jatero kata mna mwandu e pinje mamoko maoko ginto gin achiedh nade mage mabende gibro bedo ka giyuda hinya e kinde makamagi kawaloso. Kopogre gi wel mabenda senyis ne Mgajwa Jwang yene mar mondo miarwa Apopo Lentana en MCA mano ma Kanyido to ward he county mano ma Homa Bay. Lentana machiegni in bena ng'eni sebedo ka kopogre ka mna gi tich mitimo bende kinde machien akekra mna ka pode teme ng'eni kisebedo jatelo to tich mitimo gedo mara ni pode teme gedo magapa yani ng'eni winjo ka disi machiegni.
Erokuona Sharon kuom rwaka chalo kawuono mokwongo thuolo ma mosoni